Erokamano Cleophas, mana kaka iselero nyaka sani chenro mar puodho jotend migepe kata piedho jotend migepe monopod ne lemo mopogore opogore onyono odiochieng' mar ang'wen kendo nyaka sani mana jotend migepe ariyo kata na jogo ma olap dhogi ndong' ne tend migepe ariyo ema osedaa dhogi kod komiti mar od bura mochung' ne piedho jotend migepe. Nyaka sani wasewinjo ler kowuok kuom Mithika Frantic, Mithika Franklin Linturi ma bende ne opod ne lemo mar bedo jatend migawo mar weche mag pur. Franklin Mithika Linturi ma bende ne en jaod bura ma South Igembe kaachiel kod seneta ma Meru ne oket e tago maliet mondo oler ne jopiny kaachiel kod jood bura e wi weche mag mibadhi mamiene weche mag mibadhi maromo 35. Gima ne Mithika Linturi owacho en ni mibadhi 35 go te ma itudego gin gigo mane ochan kendo opang kod piny owacho mar jatend piny machon Uhuru Kenyatta mar temo chune mondo olok chung' mare mar siasa. Ne owacho ni weche man miene e wi digri mare mar somo kaachiel kod weche mag mibadhi nyaka kod weche mane itude kod bambo miyo moro. Owacho ni magi weche ma thothgi ne ochan kendo opang kod piny owacho mane tiyo kod bad migawo mar obila mar okwach kich DCI e sando kendo tudo jos, kendo ketho nying josiasa mane wuok e gwenge mag Masawa mane okawo chung' mopogore kod chung' ma jatend piny Uhuru Kenyatta mar siro lwedo jatend piny masani Dr. William Samoei Ruto. Ka bende ne owacho ni weche mamiene e wi kata ong'weng'o ma okwako obok mare mar somo en gino ma pod nie doho kendo ok onyal lero mathoth nikech mano en gima pod ni e doho. Kata kamano weche mane tude kod bambo miyo moro owacho ni mago gicho mane osetiek oko mar doho kane gisewinjore kod miyo mane ochwalo ng'ur kamano e doho mondo gitiek wach ma kamano oko mar doho ma pacho kae. Mithika Linturi kopogore kod mibadhi maromo 35 mamiene mane odhieny e nyim komiti ni bende ne okete tago maliet mondo oler ne jopiny chung' mar piny owacho kaachiel kod chung' mare e wi kodhi kaachiel kod chiemo mag lony manyasani kata GMO. Ne oyudre kama tek e kinde mane otemo wacho ni GMO ok rach, chiemo mag GMO ok rach nikech kata dhano en achiel kuom gigo ma ne otemo wacho ni dhano bende en achiel kuom mwandu mag GMO. Wach mane okwed mokalo kod spika mar od bura Moses Masika Wetangula kod jo od bura mane onyise kata jokanyo mag komiti mane onyise ni dhano ok gin dhano ne ok olos kod GMO kata lony manyasani mano mar GMO kendo ne okwayo ng'uono. Ne oriko wacho ni chiemo mag GMO gin chiemo ma onge onge rach mar GMO kendo ok nyal hinyo ngima dhano. Kata kamano ne ochuno jatend jood bura mathoth e od bura Kimani Ichung'wa mondo okony Linturi kane otemo nyiso jokanyo mag od bura ni piny owacho mar Kenya Kwanza e kinde ma gibiro miyo thuolo mar mondo oti kod chiemo mag GMO ok gibi chuno jopiny mondo onyiew kata ocham chiemo mag GMO. Japiny biro bedo kod thuolo mar yiero chiemo ma odwaro. Kodhi e duka obiro bedo kod thuolo mar yiero mwandu mag GMO kod mwandu ma ok olos kod lony manyasani mano GMO. Gino mane owang'o i jago oporo ma jood bura manok e od bura Junet Mohamed mane onyiso Kimani Ichung'wa mondo owe loso e lo Mithika Linturi nikech Mithika Linturi ema ne owal mondo obed jatend migawo mar weche pur. Omiyo onego bed ni oduoko penjo en owuon ma ok konye nikech mano lemo mane owal king'iyo lony mare kaachiel kod chia mare mar tayo lemo ma kamano. Kata kamano, spika mar od bura Moses Wetangula okelo kwe kama ne okwayo Mithika Linturi mondo owe bolo weche kendo owe wacho weche ma onge kod adiera kaluwore kod lony mar science kendo wach mar GMO ne orumo gi kanyo kama ne Chung' mar Kenya Kwanza kokalo kuom Anthony Kimani Ichung'wa, jaod bura ma Kikuyu kendo jatend jood bura mathoth kod Mithika Linturi, ne en ni piny owacho mar Kenya Kwanza ok bi chuno jopiny mondo oti kod chiemo ma olos kod lony manyasani mag GMO ka ok gidwa. Kopogore kod mano, komiti mar od bura bende ne ong'iso Mithika Linturi mondo oler ne jopiny ni gisiko ka giwacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza biro miyo jopur mbolea ma nengo oyweyo kaachiel kod kothe mar neno ni giyaro dero mar chiemo e pacho kae. Kata kamano ne giwacho ni magi gin chenro ma biro biro bang'e, to sani oganda yudo matek e keto chiemo e mesa. Kendo ne gikwayo Mithika Linturi mondo oler ne jopiny ni to en chenro mane ma piny owacho mar Kenya Kwanza oketo mar neno ni sani e kinde ma oganda pod rito keyo ma biro wuok bang' ka osemigi mbolea ma nengo moyweyo, to sani kapok giyudo keyo ma kamago, jopiny biro keto chiemo e mesa nade? Kata kamano Mithika Linturi ne owacho ni ok onyal yango ka piny owacho mar Kenya Kwanza biro donjore kendo duoko nengo mar mogo piny, ka owacho ni mago weche ma piny owacho biro twakie kendo ka giseyiere ka piny owacho to gibiro lero ne jopiny. Bende ne Mithika Linturi owacho ni gibiro dok e chenro mar puro e gwenge mag Gulana Kulalu, ka owacho ni chenro mar puro e gwenge mag Kulana Kulalu ne en chenro maber, kata kamano ne ok omiye thuolo maber nikech keyo mane oyude tielo mokwongo kowuok e puodho mar Gulana Kulalu ne tin kipimo kod dwaro mar jopiny. Kata kamano ne owacho ni ma en chenro maber ma onego mi thuolo mar duoko kata kedo kod nok mar chiemo e pacho kae. Kopogore kod Mithika Franklin Muturi, Linturi, Cleophas, ne komiti mar od bura bende odayo dho Eliud Okech Owalo, ma bende opodne lemo ma poni komiti mar od bura kod od bura opuodhe to dhi bedo jatend migawo mar weche mag tudruok kod lony manyasani ICT, kokawo lemo mane omak kod Joe Musheru. Ne bende okete mondo oler ne jopiny gigo ma ochano timo poni komiti mar od bura kod od bura obiro puodhe kendo kawo lemo ma kamano. Gima Eliud Owalo ne osungo e mbele komiti ni en lony mare maratipo e weche mag chano chenro mag piny owacho ma pacho kae, kaachiel kod chano chenro mag migepe mopogore opogore mag piny owacho e pinje mag Afrika nyaka e riwruok mar piny mangima, ka onyiso ni en kod lony mararieya mar telo ne migawono, ka bende osingo mar chiero kambi mar tudruok kata kambi mar keyo weche mar piny owacho mar KBC. Bende osingo mar chiero kendo bero kambi mar posta kaachiel kod bero weche mag tudruok kitiyo kod lony manyasani e gwenge ma pacho kae, kuom neno ni jopiny oyudo weche mag tudruok kata oyudo chenro mag tudruok kitiyo kod lony manyasani machiegni kod jopiny. Koro warit kochopo seche mag midhiambo bang' ka giseduogo. Jotend migepe ariyo ma idhi piedho en Ababu Namwamba, jaod bura machon ma Budalangi, ma opodne lemo mar bedo jatend migawo mar rowere kod weche mag tuke, kaachiel kod Rebecca Miano. Magi jotend migepe ariyo kata jogo ma owal ne lemo mag telo ne tend migepe ma igeno ni biro chopo e nyim komitini e seche mag midhiambo kendo chiwo lony kaachiel kod chia margi mar telo ne migepegi poni opuodhgi kod od bura. Cleophas. Wagoni erokamano ahinya Crispin Owino kuom wach ma kamano. Ang' waduogo iri bende wang'eyo ni odiochieng' ma kawuono chenro pod dhi nyime ka bende wadhi bedo kanyo ka warango jogo ma pod idhi dadhogi bang' migago. Erokamano ahinya kuom miyowa ripot ma kamano, kendo koro ang' waweyi mondo idhi nyime kod yudo migago mari kaachiel koda gigo bende ma iluwo odiochieng' ma kawuono, ka wagoni erokamano kuom miyowa ler e yo machalo kamano. Nyakwar Ramogi Ajwang' wantiere kae kendo koro nyaka sani wakawo yueyo mokwongo.